Jong'wech 200 mawuok e kaunti ma Nandi noyudo kony mag chiemo gi gik mamoko mochuno kowuok kuom jang'wech Eliud Kipchoge komakore gi bengi mar Absa kaka yo achiel mar bero orako margi. Kane gitwak e alap mar Eliud Kipchoge complex e boma ma Kapsabet, jogo manoting'o moko kuom jong'wech ne oyango ni kauntino osekonyo gero were mathoth ahinya to kuom jong'wech ka giwacho ni nitie dwaro mondo mi ojol mago ma ok nyal. Kwayo ne ogol ne jogo manyalo siro kendo jolo jong'wech mondo mi ochopi machiegni mar neno ni gidong' e pap kendo timo orako ka giikore ne tuke mamoko. It's really mean a lot for an athlete, like upcoming athletes. We know the situation. We know the challenges. Let us continue supporting sporting activities. You know, this is the source of champions where we nurture talents and we want to monetize or we normally monetize our talents. Today, there's not much that we are going to give, but to show our support on the work and the efforts that you're doing for yourselves, for your families, and also for your communities. What we brought you today is to be able that you replenish that energy and for your families and those that you are supporting to benefit.